Erokamano. Agone Nyasaye erokamano kuom thuolo ma kawuono mochako ochiwo kendo. Kachako iluonga ni Paul, Bishop Paul Odhiambo Kong'o. An jayalo e kanisa mar Glad Tidings Assemblies e dala mar Oholo. Abiro kendo kawuono e Lolwe TV kendo mondo mi wachak wa wapuonjre kendo wach Jehova Nyasaye. Wik mokalo ne wawuoyo kendo ne wayalo wach Nyasaye kani. Agoni erokamano Nyasaye maduong' manotimo ng'uono mane ji mang'eny nowinjo kendo mang'eny nayudo ka ooro messages kaachiel kod simbe mane gigoyo. Thuolo ma kawuono nikech sa tin, ada mondo mi asom e ndiko mar Johana chula 9. Abiro somo kwan matindo 1 kadhi piny. Ndiko ma Nyasaye wacho kama: Ka noyudo okadho, noneno ng'at moro mane muofu nyaka a nyuolne. Jopuonjrene nopenje ni, Rabi, ng'ano manoketho, jali koso jal, koso jonyuolne, momiyo nonyuole muofu? Yesu nodwoke ni, Jali ne ok oketho kata jonyuolne bende, to mondo tich Nyasaye onyisre ratiro kuome. Onego watim tich mane oora kapod odiechieng'. Otieno biro ma ng'ato ok nyal tiyoe. Kapod an e piny, an e ler mar piny. Ka nosewacho kamano, nong'ulo olawo e lowo, noloso chuodho, mi olawo, mi nolosogo olawo, nowiro wang'e wang' ng'atno gi chuodhono, kendo nowachone niya, Dhi iluok wang'i e yawo miluongo ni Siloam, tiende ni ote. Eka nodhi, noluoko wang'e, kendo noduogo ka oneno. Mano en wach masomo e Muma mar Johana sula 9, kwan matindo 1 karidore nyaka kwan matindo 7. Muma Nyasaye wuoyo kuom jal ma nonyuol muofu. Gima da mondo mi awuoye kuom ndalo kuom dakika matin, abiro wuoyo kuom dwoko maber. Ji mang'eny osedwaro dwoko, to kata kamano dwoko ma gisedwaro ok gisekoyudo dwoko kaka gidwaro. To kawuono ada mondo mi alosie wach moro matin kokalo kuom dwoko. Ndiko ma Nyasaye owuoyo kuom jalni. Jalni ne en jal ma nonyuol muofu kane otin, kendo jonyuolne ne ok ogeno ni gibiro nyuolo nyathi ma muofu. Mak mana ni chieng' moro achiel ka koro osebedo ng'at maduong', to ka koro nowuotho ka en jalno ma ok nyal neno, samoro ne en ng'ama ninyalo ter atera kamoro mondo mi one kata odhi gimotim, odhi otim gimoro kuma notereno. Muma wuoyo kuom jalni ka owacho ni ne en muofu. To kata kamano, ka Yesu ne nikod jopuonjrene, Yesu ne ong'eyo gima ne jalni ne en. Kata kamano jopuonjre to ok nong'eyo. Omiyo ne gipenjo Yesu ni to wuoyi ni, no en richo mare momiyo nonyuole kendo muofu, koso jonyuolne ema ne obedo kod richo emomiyo ne ginyuolo jalni ka muofu? Yesu nodwokogi niya, jalni ne ok oketho, kata jonyuolne bende ne ok oketho, to nonyuole kama mondo tich Nyasaye obed kod duong'. Nyasaye nyalo yudo duong' kokalo kuom kama ikalie, kendo Nyasaye nyalo miyo gigo ma ji osebuono bedo gigo mabeyo ma ji nyalo chako duogo kuomgi kendo. Ndiko ma Nyasaye kawuoyo kuom wachni, taparo ni samoro ji mang'eny kong'iyo ng'ato kata ka kod kit ng'ol moro, to ji mang'eny osebet chien kaparo ni samoro kit ng'ol ma ng'ato nitiere godo en kokalo kuom nyuol mare kata kuom richo moro mane parents ne nitiere godo. To mondo mi anyisi kawuono ni jalni, ndiko ma Nyasaye wacho ni richo mare kata wuon mare kata min mare ok ne ni kod richo, to nonyuole kamani mondo tich Nyasaye oyud duong'. We mondo mi awachni kawuono, samoro kama ikale e gweng'u kanyo ji osekobuni kokalo kuom gigo ma samoro ikale. Samoro ne nyuolo nyathi man kod chandruok, ne ni kod ng'ol e kit ngimane. Samoro kata in iwuon in kod ng'ol e kit ngimani. Samoro kit ng'ol ma in go ok en kit ng'ol maneno, to en kit ng'ol mokalo kuom samoro koso yuto ma intiere godo. Omiyo samoro ji nonyalo chayi kawacho niya, ni samoro kit richo moro ma dalau kata ma odu emomiyo mago timore. We mondo mi anyisi kawuono, nitie jal moro mong'eyo ni samoro kama ikalieno ok en nikech nikech richoni, ok en nikech richo mar jodalau, to en nikech dwaro mar Nyasaye mondo mi kokalo kuomi iyudie resruok, kokalo kuomi nying Nyasaye oyudie duong'. E gweng'no samoro jalni ji nosekobuone, samoro e dala gweng'gi kata kama nodakieno ji ne nyalo wuoyo kuome marach. Kawuono we mondo mi anyisi niya, jalni kane onyuol muofu, Yesu owacho maber ni nonyuolne mar muofuno ne en ni mondo nying Nyasaye oyud duong'. Samoro nyalo bedo kaka in iwuon kineno tiparo ni samoro nitie wach moro marach mane otimore e dalano. We mondo mi anyisi, samoro in eri isechalo dala, ichayo dala ng'ato, to madi ing'i dalani mokwongo ka dalani chalo. Samoro ichalo ichayo ng'ato kaka en, kata kaka owuotho, kata kaka gik moko timore dalane. Samoro to in iwuon pok ineno ni to mari to chalo nade. Ndiko ma Nyasaye wuoyo kawacho niya, nitiere jal manyalo kelonwa resruok e kit ngimawa, Yesu maka Nyasaye. Kane ni kod jopuonjrene, adier jopuonjrene ne paro malong'o ni richo mar jonyuolne emomiyo jal nonyuol ken muofu. Muofu mari ni kanye in owadwa kata nyaminwa? Muofu mari ni kanye? Be iparo ni samoro kit gima itimono, samoro ji oseparo marach kuomi, samoro kamoro in jal maduonde manong'olo, samoro kata ka ji neni ji ok nyal wuoyo kuomi maber nikech onge malong'o kit richo ma intiere godo. Onge ni duondi ok ber, duondi nong'ol ma kata kiwuoyo kodi to iseko bwano ji, iseko chwanyori. Samoro wach mowachi marach, owach moro mowachi maber, iseloko bedo marach mi pok iringo, miseko ringo miwe midhi gik moko duto. Kawuono mondo mi awach ni Yesu wuod Nyasaye nitie, obiro mar mondo mi okel resruok ne jogo moyie kuome. Yesu wacho niya ni jali richone ok ne en mar ok nonyuole kel richo, jali kata min mare be ok nokelo richo kuome, jali richo mare onge, en ni mondo nying Nyasaye oyud duong'. We mondo mi awach ni samoro kama ikaleno Nyasaye ong'eyo. Iwinjo nyaminwa owadwa, kama ikaleno samoro Nyasaye ong'eyo. E dalani kama ikaleno gima tek mikaleno Nyasaye ong'eyo. Iwinjo kigeno kuom Ruoth Nyasaye, Nyasaye nyalo kalo kodi kama intiere no. Samoro iwinjo ki isebedo kod parruok, isebedo kod achiedh nade, isebedo kod weche matek magoyo okinyi kod otieno. Nyasaye ong'eyo gino ma in iwuon ikale. Mumb Nyasaye wacho niya, kwasomo ma mar Jorumi sula 8 matindo 28, ndiko ma Nyasaye wacho niya, kendo wang'eyo ni gik moko duto tiyo kaachiel ni joma ohero Nyasaye, e jogo moluong kaka Nyasaye owuon dwaro. Ok ang'eyo gik ma in iwuon osewach kuomi, ok ang'eyo gigo manade ma in iwuon isekoneno, ma in iwuon samoro kata king'iyo gi wang'i tiwinjo ka ibuono gi tekoni iwuon, iwacho ni magi to ok en in. We mondo mi awach niya, Nyasaye ong'eyo gik moko duto gitiyo kaachiel, gik moko duto gitiyo kaachiel ne joma ohero Nyasaye. Kihero Nyasaye, chandruok mikale Nyasaye nyalo kalo kodi. Bed ni wachno nye tek machal nade, bed ni dalani nye in muofu, bed ni in ng'ama chalo nade e dalani kata e dalani kama intie, kata e tich ma in iwuon itimo, ok igeno kuom Nyasaye, Nyasaye nyalo kalo kodi. Iwinjo wuoyi chande kane onyuole muofu, ndiko ma Nyasaye wacho niya ni Yesu kanonene, Yesu noluonge, Yesu noluonge mobiro ire. Yesu nopenje dwa mondo mi atimni ang'o? Yesu nong'iso Yesu ni adwa mondo mi achak aneni kendo. Ai inyalo neno kendo. Samoro ni kalo matek, gik moko nyomiyo chunyi obedo mabor. Iwinjo ka weche tek e ngimani. A Yesu kalo. Sama Yesu wuo Nyasaye kalo, inyalo neno ng'wono maduong' ma Nyasaye. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, ka Yesu nokalo, Yesu noluonge mobiro ire. Ka nobiro ir Yesu, Mum Nyasaye wacho niya, Yesu nong'udho law piny e lowo. Sama nong'udho law piny e lowo, Yesu noloso chuodho. Ka nosekoloso chuodho, nokawo chuodhono manoloso maber, nowiro go wang'e. Ka noseko wiro wang'e, nowachone niya, iwinjo koro wuog awuoga kachiel kachiel, dhi nyaka e yawo miluongo ni Soloam, idhi luok wang'i kanyo, eka ibiro chako neno kendo. Iwinjo kawuono nitie ote maber, nitie wach maber ma Yesu wuod Nyasaye osekokelo. Ok lich ni isekalo cham kama chalo nade, ok lich ni weche nyo osekogoyi machal nade, ok lich ni ji nyo kwedi ma ji nyo weyi. Iwinjo samoro dalani kanyo ji nyo osekojwang'i, ji nyo osekoboli. Ji nyoseko wacho niya, ok gibi neno gima ber manyalo wuok kuomi. Ji nyoparo ni jaricho ok nyal chopo machiegni kodi. An gi wach maber kuomi kawuono. En dwoko maber mowuok kuom Jehova Nyasaye. Dwoko maber en dwoko makelo geno. Dwoko maber en dwoko makelo ohala ne jal moyie kuom Ruoth Nyasaye. Mum Nyasaye wacho niya, sama ne wuoyini nowuok odhi e yawo mar Siloam, noluoko wang'e e yawo mar Siloam. Sama noluoko wang'e e yawo mar Siloam, Mum Nyasaye wacho niya, nochako neno kendo. Sama nochako neno, ji mang'eny nonene, ji mang'eny ne paro ni macha ok en wuod ng'ane manonyuol muofu, macha ok en nyar ng'ane manonyuol muofu. Iwinjo ka Nyasaye otimo hono, chieng' ngimani nyaka lokore. Ka Nyasaye otimo gimoro e ngimani, oh, ngimani nyaka lokre, dalani nyaka lokre, gigo mitimo be nyaka lokre. Kawuono awuoyo nade? Awuoyo kuom dwoko maber. Ji osegeno kuom dwoko, kata kamano dwoko ma giseyudo ok en dwoko maber. Gi dwoko ma dwoko chuny ng'ato piny. Kawuono awuoyo nade? Awuoyo kuom dwoko ma ka ng'ato ochomo ire, obiro bedo kod geno machielo. Mum Nyasaye wacho niya, wuoyi ni ka noluoko wang'e, noyudo dwoko makare, noyudo dwoko makare. Dwoko makare no nokelo bura e piny ma jo-Farisayo. Sama nokelo bura kamano, ji nochako wacho ni ma be en wuod ng'ane adier, ma bende en nyathi joka ng'ane ma nonyuolo kendo muofu. Mum Nyasaye wacho niya, nikech en nong'eyo gima Nyasaye notimo, nowachonegi niya, ni ma en an, an wuod joka ng'ane, an ma nonyuola muofu, koro to koro aneno. Ah, Yesu osetimo. Sama Yesu otimo, ngima nyaka lokore. Sama Yesu otimo, inyalo rwenyo nyaka ji, nikech gik maricho ogeno kuomi ok ginyal neno kendo. Sama Yesu otimo, ngimani lokore, imulo ngima mag jomamoko nikech Yesu otimo. Kawuono ni Yesu notimo ne wuoyi ma ne ok ging'eyo ni jali nyalo bedo gima ngima kendo, ok ne ging'eyo ni jali wang' nyachako neno kendo. Apenji nyathiwa, ang'o ma in iwuon isedo ni ok nyalore e ngimani kawuono? Yesu nyalo matek mok nyalre. Yesu nyalo. Iwinjo? We kawo paro miket e ngimani wuon. Paro biro negi, alsa biro biro, diabetes biro negi. Iwinjo? Pressure biro negi. Kawo paro mari imi Yesu jateko. Yesu wuod Jehova en ema ni kod dwoko maber. Dwoko maber ni kuom Yesu kingi. Iwinjo? Diabetes machandino, Yesu nitie, onyalo changi kawuono. Isewuotho kuom ajuoke, isewuotho kuom daktache, isetimo gik madongo miparo ni nyalo timo. Ah, kata kamano ok isedwa yudo dwoko makare. Dwoko maber ni kuom wuod Nyasaye, en Yesu teko Jehova, Yesu jakondo mula, Yesu aromo kodi. Sama oromo kodi maber, gigo mane timore e ngimani marach, gigo iloko gibedo makare. Ndiko wacho niya, ne gioro ji mondo oluong wuon nyithindo nyathini manonyuol muofuni mondo ong'ad bura kare. Ne gipenjo jonyuolgi, ka jonyuolne nobiro ni nyiswa ni adier ma bende nyathini cha manonyuol kendo muofu cha. Ne ging'iye giwacho niya, jonyuol nodwoko niya, penjeuru, en kod dhoge, en ng'at maduong', onyalo dwoko. Iwinjo? Ng'ama nigi paro makare, ng'ama hike osekoromo, nyalo wuoyo kende. Warruok ng'ato wacho gi dhoge, hulo gi chuny, hulo kod dhoge, oparo e chunye, owacho niya, Yesu maka Jehova, madi resa kendo. Yesu maka Jehova, madi timna ng'wono. Kawuono awuoyo nade? Awuoyo kuom jalni mane jonyuolne kane obiro ne giyudo ka koro oneno. Ji ne penjogi, giwachone niya, nyiswa ne adier ka be en wuodi adiera. Eka ne giwachone niya, o jal en ng'ama duong', onyalo wuoyo kuome, we mondo mi owuo kuome. Eka ne gipenje, giwacho wino nodwokonegi niya, an gima ang'eyo, naromo kod jal moro, to jalno nong'udho lawe lowo. Sama nong'udho lawe lowo kamano, Noloso chuodho, norwiro godo wang'a, eka nowachona, dhi adhiya e yawo mar Siloam, idhi luok wang'i. Kiseluoko wang'i, ibiro neno. An jalno, en ema notimo miya neno. Kawuono wach muwacho kuome an ok ang'eyo. Wach achiel mang'eyo ma jalo notimona ni yande an muofu to koro aneno nikech jalno notimona hono. Kawuono ineno nade? Wach mane mosemiyo ji osekochayi? En wach mane momiyo iringo dalani? En wach mane momiyo iweyo keny mari? En wach mane momiyo nyithindo ringo kuomi? Iwinjo kawuono nitie jal moro nyalo loso gigo mokethore, nyalo miyo gigo moseklal. Nyasaye nyalo loso miya ibed makare. Otiyo odhiambo odiochieng' ma kawuono. Kawuoyo kamano, awuoyo nikech Nyasaye mantie nyalo timo makare. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, wang'eyo kendo wang'eyo ni gik moko duto gitiyo kaachiel ni joma ohero Nyasaye, en e jogo ma Nyasaye noluongo kaluwore kod dwaro mar Nyasaye. Ka Nyasaye oluongi kaluwore kod dwaro mari, Nyasaye biro timoni makare. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, en e achiel nyoro, kawuono kendo mosiko manyaka chieng'. Yesu maka Jehova entie pile, oikore mar timo ne ngimawa kendo. Iwinjo nyathiwa, madi manye jawar manyalo loso ngimani, nyalo loso dier odi, nyalo loso odi. Ka nyithindo kwamo kuomi, Yesu nyalo timo maber. Ineno, samoro nipuonjogi maber, to kata kamano gima ber onge manyalo wuok kuomgi. Nitie Yesu ka Jehova nyalo duoko, kelo duoko makare. Ni in kod geno ni gibiro yudo duoko maber, kata kamano duoko maber ok niyudo. Yesu maka Nyasaye nyalo miyi duoko maber kendo. Awuoyo kamano nikech ang'eyo ni ji duto modhi ir jawar, jogo ok nyal duogo, ok nyal ywago ang'e, ok ginyal ywago ang'e, nikech Yesu en oloko historia mag ngima mag joma oyie kuome. Iwinjo historia ni nyalo bedo marach, to kidhi ir Yesu, Yesu nyalo timo. Kidhi ir Yesu, Yesu nyalo loko. Mumb Nyasaye wacho nade? E Jo-Hibrania sula 11 matindo 6 wacho niya, ng'at ma dhi ir Nyasaye nyaka bed kod yie, nikech jal ma dhi ir Jehova Nyasaye no ni kod mich momiyo jogo moyie kuome. Kawuono mich maber mar loko historia ni kwe kuom Jehova, nitie kuom Yesu teko, nitie kuom Yesu ajabu, onyalo loko historia mari kawuono. Madi manie wang' Yesu mondo mi oloki historia ma dalani. Madi manie wang' Yesu manyalo loko ngimani, ngimani obedie makare. Donge neno ka ji ok oheri nikech kaka ikalo? Samoro kiwuotho onge gi kod nying moro, iwacho ni e chago cha obiro, e chago cha obiro. Ok ichopo machiegni kodgi, ginyalo wuondi maber kaka gieri. Kata kamano kiloko tokidi, nitie kaka giluongi kendo. Acha koro odhiyo nikech ang'o? Nikech kido moro mantie e ngimani, kidono inyalo loki. Yesu nyalo loko. En kido mane manie ngimani minyalo miyo Yesu jateko mondo mi olosni kawuono? Yesu wacho niya, onyalo timo ni ng'wono kendo, onyalo timo ni ng'wono kendo, mana kaka notimo ne wuoyi manonyuol ka muofu. Mum Nyasaye wacho niya, ni sama nodok ir Yesu, ji nokwede mi noriembe. Sama noriembe kamano e dier ji, ne giwacho ni en ng'at mofuwo, ng'at ma achach, ng'at ma okwedi. Ne giriembe. Sama ne giriembe kamano, Mum Nyasaye wacho nade? We mondo mi asome e kwan matindo 35. Mum Nyasaye wacho niya, Yesu nowinjo ni giseriembe, kendo ka noyude nowachone niya, in iyie kuom Wuod Nyasaye koso? Jalo nodwoko ni, nodwoke kapenje ni, to en ng'a, Ruoth, mondo ayie kuome? Yesu nowachone niya, Isenene kendo en emowuoyo kodi ni bende. Nowachone ni Yesu niya, ayie Ruoth, kendo nodendo Yesu. Yesu nowacho niya, an nabiro e piny ka nikech bura ni joma ok nen mondo oneni kendo, kendo ni joma neno mondo odog muofu. Ji mang'eny kata Nyasaye osetimo kamano. A samoro nyi kalo matek, Nyasaye nyo timo ng'wono. Ineno wang' Nyasaye, Nyasaye nyo losi, Nyasaye nyo miyo gik moko ma samoro ne miyo ji chai. Nyasaye nyo loso bedo makare, to sama Nyasaye nyo migi, ji koro chako wuoyo kendo marach. Giwacho ni ji Illuminati, giwacho ni nyidhi Illuminati, emomiyo koro ngimani chalo kamano. Awuoyo kuom Yesu jateko, okalo weche mag jo Illuminati, en Yesu makalo weche mag jombofwa, en Yesu makalo weche mag jo nyakalondo, en Yesu makalo ndiko ma Nyasaye wacho niya, okalo rieko mag dhano, ochopo kama dhano nyalo bedo e ng'eyo ma onyalo ng'eyogo joma Nyasaye. Kawuono Yesu nitie. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, ka jali nosekoriembi, Yesu nobiro ire, Yesu nopenje, bende iyie kuom Wuod Nyasaye? Kawuono inyalo yie kuom Yesu. Kaminenano, kaminena e dalani kata e odi kanyo, iwinjo gino matek motami ng'ado buche, inyalo yie kawuono, iwacho ne jawar, kawuono e antie, lose ngimana kendo, lose oda kendo, oda osekethore, nyithinda obam, chwora obam, chiega obam, yaye Nyasaye, inyalo losa kendo, lose oda obed makare. Yesu nyalo timo, onge gima tek e nyim wang' Jehova. Ka wayie kuom Yesu Wuod Nyasaye, Wuod Nyasaye nigi teko, onyalo loko gigo mosekethore mi ae bed makare kendo. O tinende awuoyo kod jal moro ma e ngimane owuon nyoneno ka weche tek, nyoneno ka dalane samoro nonyuolo nyithindo ma gin acheje, omiyo dalane kanyo ji ok donjie. Ka ji donjo ji parore apara, odhi timowa nade? A Yesu nitie, onyalo loko nyaka nengo gigo manade manondiki nyaka kuom ngimani marach. Yesu nyalo loko. Yesu Wuod Nyasaye entie tinende, oikore mar loso gigo maricho mane ok wang'eyo. Jawar nyalo loso midil makare. Awuoyo kamano nikech Yesu Wuod Nyasaye nobiro mar mondo mi ne olosi kendo mi oket kare. Mum Nyasaye wacho niya e Isaya sula 61 ni asebiro mar mondo mi jogo mag muofu ochak oneni kendo, aseko biro mar mondo mi atim winjruok obed makare. Yesu Wuod Nyasaye nyalo loso winjruok bade kind dhako gi dichwo mi gichak giwinjre kendo. Samoro ne gipogore higni mathoth, samoro gipogore kuom higni 20, samoro ne gipogore nyoro, samoro ne gipogore mana kuom del ariyo kende. Yesu nyalo duoko gigo mokethore mi ae bed makare. Apako Yesu jateko nikech entie, obiro timo ng'wono kawuono. We mondo mi awachni wach mogik katieko, nikech Yesu to nitie, obiro timo maber. Madiyie kuom jawar ok lich ni samoro dalani kanyo nyithindo nyoba morumo, samoro dalani kanyo nyiiko morumo, samoro in iwuon midong', jogo manye konyi be nye onge. We mondo mi awachni, Yesu Wuod Nyasaye entie mar loko historia mari. Samoro e dalani kanyo gigo manitimo in iwuon king'iyo iwinjo ka adier, iwinjo ni mondo koro iwinj ibed maber kendo iwinj maber e dalani, to kata kamano kar mondo iwinj maber, rach misekobedo kiromogo, genie kuom Yesu jateko madichomie wang' Yesu, ing'isie jawar ni e kawuono to wantie, dwa mondo mi losa kendo. Yesu nyalo loso dalani, Yesu nyalo loso odi, Yesu nyalo loso kama itiyeno, Yesu nyalo loso gigo mokethore mi ae gigo bed makare. Yesu nitie, obiro timo ni ng'wono kawuono kendo. Madiyie kuom Wuod Nyasaye nikech ober. Gik matek kuom Ruoth Nyasaye onge. Nyasaye gik moko duto nyalore nikech en kende, en ema en gi teko mar timo gigo makare. Kama intie, ada mondo walam kod joma Nyasaye. Nikech Nyasaye nitie mar timo maber. Samoro pok iyudo warruok, ma en thuolo inyalo dhi ir Yesu. Inyalo nyiso Yesu wuod Nyasaye ni kawuono asebiro mar mondo mi war ngimana kendo. Samoro ikalo kama tek ituo. E tuoni no Yesu wuod Nyasaye nyalo changi. Mana kaka nochango muofu, manonyuol ka en muofu. Onyalo chango dalani kod odi. Onyalo chango nyaka ohandi mitimono. Onyalo chango nyaka kar tich mari. Onyalo chango nyaka osiepegi miwuotho godo. Iwinjo osenyieri, gisekwedi. Kata kamano kichomo jawar, Yesu nyalo timo kendo nikech ok tek e nyim wang' Jehova Nyasaye. Kuom dhano wanyalo neno ni tek, to wuod Nyasaye to nyalo timo. Kama intie madikul wi piny molam ko Jehova Nyasaye. Nyasaye maduong' mar nengo mar yuoro. O abiro iri tinde Nyasaye okinyi masani. In bende gi teko mar loso gigo mosekethore Jehova. Ok lich Nyasaye bende ok odewo ni nonyuolwa ka wan muofu. Samoro gigo mane timore e kit ngimawa ok en nikech gigo mane watimo maricho, en ni mondo mi ngimawa kendo onyal neno loso mondo mi pinyruodhi makare onenre kendo. Mamano kata owadwano kata nyathino kama okalie, Jehova inyalo lose kendo. Madi igole muofu e ngimane, madi igolie chandruok e dalane, madi igolie ngimane onya marach mondo ochak obed makare kendo. Wuoro maler, aumo ngimane gi remb Yesu, aumo dalane kod remb Yesu, aumo nyithinde gi remb Yesu, sombe kaachiel kod ohande gi tich ma otimo, aumo gi remo maler mane ochwer e musalaba. Yesu wuod Nyasaye, madi timie ng'wono e ngimane, madi timie ng'wono e dalano Nyasaye. Lok um leke duto mosebedo ka nyiere Jehova, um leke duto mosebedo ka buone e nying Yesu Kristo. Achalo ngimane gi remb Yesu Kristo ja Nazareth. Aumo dalane duto gi mach mar polo. Nyasaye itim hono, itim ne ng'wono kendo Nyasaye, nikech in Nyasaye maber. Wagwedho nyingi, wagoni erokamano nikech walami kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Adok e nyinga kendo. Iluonga ni Paul, Bishop Paul Odhiambo Kong'o. An ayalo e kanisa Maholo, Glad Tidings Assemblies. Wan kod kanisni mopogore opogore within Kisumu. Wan gi kanisa Kombewa, Glad Tidings Assembly. Wan gi kanisa Riat Butakala, Glad Tidings Assembly. Wan gi kanisa Olo kama ayalie, Glad Tidings Assemblies, Mountain of Grace. Then wan kod kanisa Obambo, bende wan kod kanisa. Kidhi e piny mar Nyakach, wan kod kanisni bende. Idhi e piny Sia bende wan kod kanisni ma nitiere e bwo Glad Tidings Assemblies. Walwakou duto mondo mi walam kodu kanyakla achiel. Kapo ni da mondo mi tudri koda, nemniga nitie screen, ibiro neno nemniga e screen kanyo. Akwayi ni mondo mi goga simo, kok inya go simo, kik i flash. Go simu kata ior message, kioro message abiro duoki. Nyasaye mondo ogwedhi. E thuolo machalo kod ma antiere kod ministry mar Mana Ministry International. Ministry mar Mana en ministry makonyo gweng' mar Seme kaachiel kod kamoro amora within Kenya. Kendo ei ministry mar Mana kanyo antiere kaka patron mar osiepe mag Mana. Jopate duto kata pastors mantiere within Seme kaachiel kod Kisumo gintiere mondo mi wariwre kod kanyakla achiel e bwo umbrella mar osiepe mag Mana. Kapo ni idwaro mondo mi tudi mondo mi ing'e Mana maber, tem matek mondo mi igo simu e namba mantie piny kanyo, abiro nyisi kaka watimo e Mana Ministry. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oting'i malo kamoro amora ma intie. Erokamano, Ruoth Nyasaye obed kodu. Amen.